Nakora mo jong machiegni ya wreke no wantire ka chen mar mbako ro mago mbaka ni kodi iwacho ni mbaka ni ber mana ka wantire kodi ka chiel ka nyaka sani warwa kini maro wada loso e chen mar mbaka romo wada goyo mana sigana ni kodi ka wantire kodi ka chiel en weche gi mago mag twak mabende wasebedo kata ka warango kendo waneno gi arene ng'anyo mag Azimio la moja ne chakre ka gi daketo sirkal tesre kendo ka gi ywago gigo ma opogore en ang'o ma osechopo nyaka sani ywak magi gin mage iwach nyaka sani gin gi ndalo auchiel magi chiwo to gin mage bende odiochieng' mano chieng' tich adek nitie gino mane gilose achiel kachiel mano ka intere buo Nairobi kar kae ng'ur mar gin mage ka goch nyaka sani gichungo twak makamano e kind Azimio kod Kenya Kwanza kaito bende ang'eyo maber ka chieno dhi nyime ang'o yudo thuolo mar gote rubin kendo warange ni okenge mage moseketi manyaka sani oganda nyalo bedo ni wacho ni magi ne gidwaro magi osechopo kare magi ok nyalre magi ok retime twak magi de tim mane od bura gik mathoth mantiere twak makama okinyi ma kawuono ntiere ka kod jolony e weche mag telo kod mago bende mag siasa wada gote rubin kowuok e counties bende ang'o yaw negi thuolo mondo mi gimiwa pachgi mano ka giwuok e counties giduto ma Kisumu Abei Siaya Migori nyaka sani nyakora moge juang twak makama gore Luanda geno ni kanye resruok biro wuok kure bende dwaro resruok adieri ka gigo makoro wacho ni nengo ngima nyaka dog piny kama giwacho ni midarang e yo mapiyo en ang'o manyalo timore gigi duto antiere ka kod wuodo nagi kachielo koda ka nyiluo ma wiye gi bende ler ahinya gwana go mbaka ni wabiro goye nyaka kod county kama intiere kar kacha chak gi studio ma Roma Nairobi ka an gi jalonye weche mag telo kachiel koda ka ja siasa osebede pap mopogore en gi lonye weche gi mag telo kod dongruok mag oganda kachiel koda ka kaka oganda bende nyalo dak kama mora montiere mag gwenge bombe wacho ni telo bende nyaka bende timo e yo machalo nade antiere kae koda Recho Molo machiegni. Erokamano Cleophas, thank you. Achiew maber kendo wamor nere kawuono. Wamoso jothurwa duto ni oyawre kendo ruoth opaki. Aya, Erokamano. Mano Recho Molo nyakora moge jwanga machalo antiere kae koda Philipande arwaki ni machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Amos ni kwa Ramogi mantie thurwa ka kendo diaspora ni misawa uru amos jo Kisumu no yaure uru amos jo thurwa jo Kisumu East gi jo Kajulu no yaure uru jo dalawa chiew nade agero gi cheyo makare nyakoro moge jwang Philipande janon weche mag siasa kachiel koda ka chenro ma opogore kaka nyalo ketgi e tim ka irango sirkende mopogore bende chalo kuom jotelo mag ojende mantiere e county ma Kisumu e piny Kenya bende en gi lemo mopogore ka olose loro were e kidienje ma opogore erokamano nyako bido thuolo wuoka Kisumu Kajulu yawacho ni mane gweng kanyo Kisumu East Kajulu ilongo ni Kajulu ndawatin to kech aya yakoro moge jangi winjo akukono ne tiende terango ka wadhi jime ko twak okinyi ma kawuono kama chielo an gi wendo e studio mano ma Kisumu mano nyar game jalonye weche mag telo kod dongruok bende siasa bende umulo ka gi kacha wae county ma Siaya Tabitha Ogutu yaure agena penyi ni Kisumu chiona de goso Siaya kona nyaka sani angeni samori tiyo gi apaya iwuotho kuonde mopogore kami wuok imi chopo Kisumu chiona de to Kisumu yedo ka ginade machiegni to akokinyi makawuono. Erokamano ahinya Cleophas, erokamano kuom loso twak mongirore kawuono mondo wawuoye weche mag Kenya ka. Siaya ochiew maber kachopo Kisumu ka bayudo ni Kisumu jo Kisumu bedhi maber. Koro wan kaka jonagi aparo ni wadhi maber kuondewa ma wantiere. Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV okinyi makawuono mondo apore mbaka twak makoro otore ni
geno ni kanye mane kama wachak gonyo koro Ramogi to kapok wadhi kata mabor sigana makoro adeno winj sani mano sigana mano losnwa kanyo koda jafwambo wadwa mano Eriko Wenga kano luwo chenro mag Raila Odinga kachalo koda Kalange chieng' tich adek kane gichiwo twak ne jopiny kokale ute fwambo mopogore opogore. Sani koro wawinjane kaka chenro nitiere, twak ochomo kama chalo nade, wawinjane kaka jotelo to bende wawinj sigana machielo mano timo odiochieng'no manyoro ni sani koro oganda nitiere gichomo kama chalo nade. Wawinjane sigana ni molos kod Eriko Wenga. Ero mano kelo kanyakla tero mar Azimio e kadak ma Karen bang' seche bura ma puodo wach jotelogo no bedo kod ote ni jandik duond buche Mathurka Mikai Nderitu. The Registrar of Political Parties, Mrs. Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. So we see the Registrar of Political Party on a very interesting mission here to hunt for reasons to just kill political parties in this country. Clearly, we saw her backdating letters. This is a printout of the time and the date the email was sent. The email was sent on the 22nd of May. That is Monday at 8 o'clock in the night after the NDC. But the letter is dated 19th of May. Duond bura mar Jubilee osebedo kod tungni mar telo sema Azimio bio ewi jandik duond buche Mathurka. Falsifying government documents is a criminal offense. And this lady is clearly guilty of criminal offense. She has continued to falsify those documents, and that is what has sustained this unnecessary coup attempt that you see that have become part of entertainment every day. Kendo ne gichiwre mar kedo adwa tenga ni duond buche mag Azimio. Kenya Kwanza must make no mistake that Azimio will do everything possible to protect its affiliate parties from these heinous attacks. We ask all Kenyans to join us in protecting multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. 5, all Jubilee Party members of Parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections. Kata kamano, Azimio toni Kenya Kwanza chalo ma okoikre ne twak mane geto tieko midhiero mane gichwalo. Gisingo chiwo ler jumanyien mar kao kang magidhi kao kotende gi twak makamano. Kenya Kwanza has no clear direction on whether the talks should proceed or not. Deliberately, they have no clear direction from Mr. William Ruto on how to proceed. 3, Kenya Kwanza sees the talks as a process of managing the political situation, calming down the political temperatures, and continue with business as usual. Kweth mar Azimio igeno ni biro romo jumanyien tich ariyo mar chiwo pach mogik e okang' ma gibiro kawo tok twak pande gi bede kod Kenya Kwanza tore Luanda. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi County. Twak makamano machieng' tich adek Recho Molo ka iwinjo ka nene chieng' tich adek sani wanuoye mondo mi iyudego e yo makare kendo. Twak makama tore gik mathoth ahinya mantie kanyo milose gina achiedh nade makoro bende biro ka luore gi koso winjruok mane kinda duond bura ni mara Jubilee mabende koro lose kanyo e yo moro malach ahinya. Mise mag twak magi mag Kenya Kwanza kod Azimio la umoja bende paro kanyo nitiere gimoro amora manyalo miyo twak makama ok dhi nyime koso kirangi kaka jasiasa bende twak makama otore geno ni kuom jok magi koro. Erokamano Cleophas. Mokwongo nitiere geno e weche nikech ineno ka Azimio team wacho ni wamiyo 6 days matino ok wadwar ni gini mondo otore kanyalo wacho kata ni mondo gini orum kaka en ni to the disagreement en nitiere fundamental issues. Azimio wacho ni ang'o ma sirikal timo e ngima dhano mondo duok ngima dhano piny nikech waneno ka sani gik moko bech gini malo ahinya.
omiyo dhano ywak piny ka piny ruto iyudo ni bech gimoro dhi malo, bech gimachielo dhi malo. Omiyo gima Azimio ne temo wacho en ni kata kwa dhi mbele gi wuoyo, ang'o mamonu mondo inyise ranyisi ni achiel kuom gik ma wuoyo ahinya kaka bech ngima dhano, watemo kaka sirikal mondo duoke yo makama achiel, yo makama ariyo, to waduto waneno ka kata sirikal wachonwa ni ndiyo ngima to tek, to watemo mondo wane kaka wanyalo duoke piny. Tiyudo kaka wuono nitie tax moro makati bedo introduced mabo miyo ngima timbre nadi bet mana mapek. Omiyo Azimio, yes, they have the right mondo giwach ni oyo ko gik mwadwarogi ok wane ka there is will, kizungu wacho kamano, iye onge ni gigi wanyalo timo kanyakla, to kara onge tiende dhi mbele. Miwauru ranyisi manyiso ni fundamental issues gik mwawacho mokwongo en ni ngima dhano, ngima mar dak mondo timre nadi odog piny. Mar ariyo, ang'o momiyo interfere particularly in this case gi Jubilee Party, which is an affiliate party mar jo Azimio. Ineno ka mbele kacha na Azimio wacho ni achiel kuom gigo mane gikele mbele Kenya Kwanza neni okwadwar gimoro ni kose yier ng'ato to wuok kawuono to kinyo jump ene camp machielo kendo ng'ani kendo kinyo chako wuok odhi e camp machielo. Omiyo those are fundamental issues. Matine ni in kaka leader ionge gi stand mari. Waseneno mano katimre kata Luo Nyanza wa. Nitie jotendwa moko makose yiergi gi jo DM to kendo ne giwewa gichako gitimre nadi gidok ne sirikal ahinya. Omiyo mago gin issues manyaka bed addressed mondo wabed niya watayo oganda maber. Nikech ka dhi mbele kaka timre ni tipo yudo ni ng'eny ji duto like aligning themselves or leaning towards power. Matini kiny kendo 2027 nibo yier jotelo to giduto giwacho ni oyo wan ok nwa yudo telo koro watimre uru nadi, let us cross to the other side. Mano watimo ni we are weakening what we'll call the opposition. Matini we are weakening our governance system marwa kaka jopiny. Omiyo the fundamental issues Azimio kelo gin gigo madhi konyowa. Kineno issues mar IBC reconstitution, okwanyal bet ni every other election nearing period, after every election wan joma discuss ni no yier nadi, joma ne kacha ne gin joma chal nadi, ang'o mamono wa shelve our ambition or our interest mondo wach niya okwa wuothe kanyakla mondo wariw pachwa kanyakla achiel mondo wane ni wang' ni joma wakelogi ka niya the select committee we are doubting ka gin joma nyalo yiero nwa jok mwadwaro. Karang'o mamono wacho ni oyo wagol ji achiel ariyo adek. Ineno kaka nyocha bipartisan talks was almost stalling nikech ang'o ji ariyo nok dwa. Jo KK kwanza wacho ni ok wadwar posi. To Kenya Azimio wacho ni ok wadwar Kenya. Yes. Ineno to mano ne gigolo. Ang'o mamono gi kendo golo stand mag gi on some particular issues. Ka waneno ni okawacho ni gik moko duto Azimio dwaro nyaka megi. To nego bedni we are coming up with an understanding as a bipartisan team. Matine ni kamae e kaka waneno gik moko machal. Make me understand your stand. You also make me or convince me gimomiyo ineno ni the reconstitution of IBC, which I think to some extent kana chiko ita ni gimutinda mulo ne wacho to chalo kane ntiere winjruok ni there is need for us to relook at the reconstitution of IBC. To weche machielo kaka ngima idoko piny, Azimio wacho ni ero koro wachiwo nyaka kaka waparo ni ngima onego nadi nyalo konyo sirikal mondo bech ngima odok piny. Aneno ni kaka jo government Azimio Kenya Kwanza team should lower the expectation mondo gi meet somewhere gi jo Azimio. Ok koni wawacho ni wayie wuoyo to koni kwa dhie od wuoyo to wan gi stand marwa ma ok nyaka time kaka wadwaro eka wuoyo mondo timre nadi odhi. To kwa duoge e media to wacho ni wan waonge kodu gi wach. Gik muwacho go watimre nadi waduogo wachi. Nikech pok awinja ahinya gimomiyo the talks should really stall. Gin weches mane ni kanyo in the beginning, nothing has really changed. Omiyo gin gik mane wang'eyo ni nyalo dwar. To most importantly, and the beauty about the talks, eni nyocha gigole od bura. Matine niya kacha ntie gi chike, we must have a standing order for it to come to, koro kacha no segole kama nyalo restrict the discussion. Koro nikech gini time oko mar od bura an gi geno ni wuoyo gi poko rumo
nitie there's a chance ma mwanyalo wuoyo kendo ang'e ni president be winjo kendo bochiko itgi. Odiochieng' manyoro Philip Pande nitie gik mathoth bende mane nitiere kar kacha ka jotelo loso kendo magi ojo ka Francis Atwoli ne oloso to gino mawacho kanyo ni principles kata jotelo ariyo Raila Odinga kod William Ruto nigi ting' kendo ginyalo bedo piny magilos magiwach ni oyo ka kama ogano nego bende dhi wayiere gigi. Ka ng'ato paro ni jotelo ariyo ginyalo loso, jaberio tim ka tim mar Azimio kod Kenya Kwanza paro ni wuok kanye ni gine jok manyalo kelo lokre machalo kama. Ka en mosruok in Raila Odinga kod William Ruto ok otimre, en ang'o manyalo bedo ni oganda mathoth nyabedo ni pesa oganda bedi tiyo go kae machiegni ida chak tim rombe maka magi kata oko mar county ma Nairobi porono ka idhi time Mombasa maka mako nyalo bedo nyabedo kata ni timore mise mag twak makama bedo seritgi nyaka sani in kaka inene gigo mano nego bed ni iketo kama twak nego bed ni chomo kama chalo nade sani. Cleophas, apani waduto kaka jo Kenya waseneno ni nitiere dwaro mondo winjruok obedie kind sirikal gi opposition kata jogo makwedo sirikal mondo tich otire maber. To mane momiyo mokwongo ne kane ker okwayo jatend opposition ma en migosi Raila Odinga mondo ong'ad ng'anyo kendo we ng'anyo mondi omi thuolo dialogue kata go mbaka. Migosi Raila Odinga notimo kamano. Waseneno ka gi create teams jomane ok dware team kaka Adan Kenan osegol tiende ne wago ndamo e yor winjruok. Waseneno ka agenda moketi Azimio nokelo weche 5, Kenya Kwanza nokelo weche 7 maketo gi weche 12 magise winjore ni agenda no gise adopt kendo magi weche magidhi yalo. Bang'e waseneno kind jotelo ariyo gi migosi Raila Odinga gi jatend piny owacho moluor William Ruto kanche ne girome e liend manosenindo jaod achiel kuom jomane omanyo loch marwa jaod Kimathi to nineno ka ntiere gimoro matimore kindgi. Gimosore to gichalo jok ma dwano gombaka. Bang'e kinyne nineno ka gidhi neno mpira mar Gor gi FC, waneno jok moseikore mondo gombaka. Koro kipenja hata nanyalo wacho ni magi jotelo mawuoyo, jotelo moseneno ni piny duong' kendo nego bed ni winjruok bede mondo gik moko timre maber. Gima pok otimore en ni pok ginyiso jopiny ayanga ni wasetieko weche koro ji obed mos joti matek mondo wager Kenya kanyachiel. Apa ni jok ma waketo mbele mondo olalre kata opor weche mwaketo weche 12 gi gingi nyalo bedo gi weaknesses kata nyao moro mantiere ma ok tabuch gino. Apa ni nyao no en accountability. Accountability pile wawacho ni ka nitiere ji ariyo mayalo wacho achiel kata mana e mediation to nyaka bede ng'at achiel ma en onge wache kind jogi en otama na bura mondo duoko yudi. Kora pani the missing link ma onge e bura moyalo cha en ni parties mag Azimio gi Kenya Kwanza onge accountability ne a neutral force kata ng'ato manie diere ma en onge gimomanyo e kindwa. Kani neno bura mano bete kind ODM gi ndalo cha PNU ne ntiere Kofi Annan mane taa bura kendo mane bedo kaka jakom mar burano. Jakom Raila Odinga se suggest mondo wabedi gi joint secretaries moseketi, co-chairs moseketi. But apani figure mar accountability ma parties ariyo gi wuoyo kata nyalo miyo duoko. Kech Cleophas kata in komi teach to dire ng'at ma nyaka angi report kata nyathi komi homework to ntiere japuonj ma be nyaka supervise. Kora pani ka ker gi jatend Azimio migosi Raila Odinga oko supervise jok ma gimiyo tich ma gitimo sani maber to kwa be yudo duoko machiegni.
Kenya Kwanza nokwayo ndalo 90 mondo tiek Twak. Azimio nowacho ni nyaka watiek gi ndalo 60 mapani wasewinjore kaka parties ariyogi. Japiny hinyore, uchumi medo mana ridore, weche modwa nolosi medo mana medore, kech kanye gin weche 12 ibro yudo ka nitiere wach moro motimore sani. Azimio sani oseluongo resignation mar Nderitu, ma is in charge of political parties, registrar mar political parties. Tiende ni weche gi medo jimbore kata medo medore kaka ndalo sudo. Koro oloyo watiek weche manche wan go weche 12 e ndalo 60 mane wamiyore, ka weche gi poko medore nikech kaka piny medoru e kaka weche medore te kaka bura samoro bedo matek. Iwacho ni kine ma Twak ma kama dhi nyime, wach mapeka ahinya ma Azimio la Umoja bende nochwalo kar kacha ma jo Kenya Kwanza bende neno ni mae gima onego bed ni imiyo pek. Nyalo bedo ni en mano mag wechego mag yiero kata loso IBC manyien. Thor wach mantiere kar kanya. Adhi ane kaunti ma Kisumu dwe mar 7 ka nitiere kuonde moko ma ponono nyalo neno ni yiero moko kata maduno nyalo bedo ni bage. To nyaka sani kama na wach manyalo bedo ni kairange Tabitha Ugutu, wach makoro bende Kenya Kwanza neno kanyo bende ni en wach monego bende miyo pek, to Azimio bende yiere kodgi ni kanyo bende onego bende IBC bedo kod lokruok. Nyaka sani commissioners mag IBC duto osedhi dala, wacho ni kero giseretire, moko bende ero nogwe tao ka otenre kod weche go bende mano muoche to kiero mokalo. Koro ka kori weche mage maponono nyalo miyo Twak ma kama yudo pek makata ok onya dhi nyime mokal ka mosechope kar kae mondo mi oganda yude lokruoge makare. Iwacho ni election reforms en achiel kuom gigo ma gisebedo kanyo ka giywago kuom kinde moro malach. Tabitha. Erokamano ahinya Cleophas, kuom pacha yeye apani penjo mipenjo no en penjo maber kabisa. Weche mag yiero e piny ka gin weche ma ok dwa beda piny to wawacha gin weche monego bedni ing'iyo e yo ma them kata kamano. Waseneno kinde ka kinde kwa the election, penjo achiel maduong' ma jo Kenya temoga penjo en ni bende en gima ber kata onego wadhiga yiero kaponi wayiero to ng'eny jo Kenya winjoga kata gineno ga ni ogiyier ga jotendgi kata ni yore negi e yore mamoko. Gima aparo ni warito mondo wane kasavo yao to en adier ni IBC kosetimoga yiero botimo tallying mare to negimiyowaga correct kata lendo ma jo Kenya no participate in weche mag go kura. Koro election reform ken wach mimiyo ratili kata imiyo kipaumbele to en wach maparo ni kata wan kaka jo Kenya wasiro to yeye wang'iyo bende ni kitimo kata wach ni election kata appointment ma commissioners manyien mag IBC ang'ogi ni monego beni wang'iye election reform kacha mosebedo ka kelo tulo kinde ka kinde kwa timo yiero e Kenya ka nikech yiero mag Kenya gin yiero mabang'e to jo Kenya wegi magine jok madhiga go kura gipenjo mang'eny to gineno ni adiera gin kaka jo Kenya ogiyudga haki gi e yiero mag jotendgi e lewo mopogre. Koro ma wach ma apani kaponi jo bipartisan talks gi kata jotelo matimo bipartisan talk party kata coalition mar Azimio gi Kenya Kwanza to onego ging'iye e yo matut ka ging'iyo nyaka ni ere okang' maginyagoyo kata ere some of the decisions maginyalo ng'ado mabro miyo okwadoge e weche mosebedo kwaneno igni mokalo kwatimo yiero. Koro magi aparo ni magi makelo yuaro kagi kacha nikech aparo ni pogi wuok alanga baginyiso wani even in this election reform or electoral commission reform and suggestions mage ma Azimio no kendo kata Kenya Kwanza temo chiwo to they are disagreeing about, but at the end of the day wan kajo Kenya wadwaro ni kaponi gibo yudo common ground magidok nigi weche mag electoral reform to gibed ni gidid gik ma osebedo ka miyo wan kaka jo Kenya ma wane jogo kura waonge imani kata waonge amani kod jo IBC. Mara riyo weche mag
bedo gi ngima moidho kata high cost of living matimre Kenya ka. Cleophas anyisi ni ngima tek, oteka nyaka ne joma nitiere villages, nyaka jomodak e town, ngima tek, pesa ok yudre. Itiyo to sirikal dwa ni mondo pesa ni miyudo matin yudo no med nie ushuru kanyo ngade pesa mamoko. Pesa to oko create environment moro mabende miyo pesa medo medre ne japiny. Koro yudo ni jo Kenya hinyra hinya. Koro kwa watu weche high cost of living is among the priorities ma Azimio nochiwo kata kaka discussion item. Onego bedni wach ni sirikal ngiye kata job bipartisan talks ngiye to okwa bedni okwa yuda solution going forward. Apart Twak no chako a few weeks ago to progress kagi woko ko to giwacho ni ogiwok nyiso wani wase discuss kabo wachopo kaka wa agree and mana disagreement kora paro ni beno no ngini which other ways can make this kind of conversation mondo wijire maber mondo wachopo ultimatum mondo Kenya bende odhi mbele nikech weche miwacho kata Azimio king'iyo gin weche ma omako jo Kenya omako piny kendo aparo ni they need a very immediate solution ok weche magidwaro kagi kacha wadwani wadhi mbele wadwani wang'eni what is the way forward. Koro let us Azimio nego wuoko ko nyiswani now what is the way forward for us as Kenyans, even kaka nuwangiyo kendo warito yudo solution kata warito yudo party gi koa bipartisan talk mas gisebedo ka gitemoni Cleophas. Ero kamana inya Tabitha Ogutu ang'eni waduogo kama mondo mi walose bende weche gi mag yiero kachiel koda karango ni ere kaka inyalo los IBC manyien ni e yo moro makare mana kama nitiere kar kae kapok wadhi kata yweyo Recho Omolo nitiere gik mathoth mosebedo kanyo ka timore achiel kachiel en ang'o manyalo bedo ni bedo matek ahinya e dwaro mar loso IBC manyien. Kwayo mar Azimio la moja ne wacho kanyo ni jal mantiere kacha ok de yier referee ke kinde mabiro bene wano karang'ur makamagi kinde yiero ni nitiere kajo kudikona IBC gi monego bene gitimo e kinde mantiere kar kacha gibed kode yo machalo nade ponono ka irango chenro magi nikech mae dwaro maduong' ahinya mantiere karka nen kwayo mano kete higa mo mar 2018 mano to kiero mar 2017 mabere ne okolose tok handshake gigo chiko mane nitiere ka handshake mar Odinga kod Uhuru Kenyatta weche mag election reforms kine nitie kara kamano bang' mosruok onge gino mano tim sani ponono dhi neno ka nitie lokruok moro ka gikawo chung' motegno machalo gi mane gilando chieng' tich adek. Aparo ni part of warrior dialogue eni ibet gi hard stand mae kaka neno gimoro ng'acha be wacho ni kama e kaka nene and that is what institutes the discussion. Ineno ka koro kimako kang kabisa ni gima kama ok timre teka ng'acha bende pache koro chiewo na ng'omo miyo Cleophas for example tamre to in this respect what way about IBC reconstitution ineno ka nyocha ka ikawo it's a subcommittee or something madhi yiero commissioners tineno ka nyocha nitie tungni matin ka jo Azimio wacho ni oyo jomu uyiero ni gidhi yiero nwa commissioners ng'enygi gin jomo yier gi sirikal omiyo onge adiera ni jogi gin joma dhi yiero joma wanyalo dwaro koso gin joma dhi yiero jomose nyisgi ni wadwaro ng'ane gi ng'ane omiyo where I stand I understand where Azimio is coming from ni ng'eny joka kineno the constitution of the team tidhi yudo ni jo moko no yier gi the parliamentary group jo moko kel gi one LSK but the five of them I think are people more yier gi government affiliated agencies ineno omiyo luoro betie ni ko yieri gi government binyalo balo gi government gi ng'amo yieri adiera ni mondi bed kacha ng'amo keti office binyalo balo kode konyisi ni tim kama e kake dhi timo omiyo to some degree I agree with Azimio ni oyo ang'o mamono wabet gi joma wan go gadiera. Let us not lose confidence or lack of confidence a team madhi yiero no commissioners but wabet gi joma waduto wamor go ni jogi eki gin joma dhi tayo yiero mar commissioners maber nikech ka wang'iyo tungni mwasebet godo and lack of confidence in the electoral body mwasebet go pase to do with the commissioners mane ni kanyo kwa kao kata commission manyocho manye agweno oweyo kendgi achielo gol as jomoko kato ne tam gi rumo tibo yudo ni
jo kanentie gitungi nekech ngato no ni anan koni ngato bomako joge makocha to wadwaro people who are beyond reproach. Wadwaro Kenyans mabu bet kacha mawacho ni oyo I stand by the truth and guided by the constitution. Ineno kikwa bedru ni warango piny ka piny watero jok mwane mwadwaro makang wuoth results owuok kako kidwar to team moro ni wacho ni oyo results ni okber nekech ango mano timre nekech ngata ne onge yie kacha. Omiyo yes en gima very very key ni onego wabed gi commissioners ma wan godo gatnowa gadiera. Omiyo electoral reforms is very key in this nation. Mondo bed gi miwacho di chielo timre na di rumo. To yena mondo wach ni mara riyo bende. Akineno kaka kuro sani IBC waonge gi kata commissioner kata chiel. En gima rach. Kizungu wacho ni institutional memory is very key. In the continuity of that particular organization. Onge kaka idwa kelo jomanyien te to wang'e ni by elections idwa chak tim very soon. Asidwaro ni to some degree gi offer very credible ineno those particular elections. Oknyal timre like 80%. Nekech one way gi waketo ji one way gi waketo. Omiyo en gimo nego wang'e ni going forward what is the way? Okwanyal bet ni wan joma okobadho wa kaka watimo gimoro bora ni en gima konya sechego ane matime kamano. Omiyo both Kenya Kwanza and Azimio should decide what they really want. And I agree. Ni maduong'ie moloyo adiera. To migosi Raila Amolo Odinga gi ker mar Kenya ka William Samoei Ruto. Ema nyaka nyiswa ni wadwaro nang'o. Nekech gine maka gidhi maginyiso team gi the bipartisan team mar Kenya Kwanza ni koro gini aneno ni watime uru kama. Usemi wa recommendation maru Azimio be wacho ne baba ni wambe wanene kama as koro jogi bo guide gi. To kuwa bet ni an wamako karwa mo ki consult to ngacha bomako kare mo kodwa ng'eyo niya gigi to wadhi mbele nade. Yes, you've given us timelines. We came up to 60 days for both parties. Waneno ka 60 days di to en manania ko kutimo kama ichalo kagima Azimio must give ultimatum every other day for the bipartisan talks to take place. Omiyo akwayo jo Kenya Kwanza ni oyo okonego bedni chiwo ultimatum every other time. After every fortnight there is a new ultimatum. After every fortnight niko wabet gi talks gi to wadhi doke pap. Ko kwatimo kama oyo ging'eyo gik mane Azimio kelo. Azimie mano chako wachni. Ok nen wach mano wuok e dho Kenya Kwanza. Omiyo ka ng'ate manigi wach, the burden of the proof is on him or on her. Omiyo gine monego gichikit gini Azimio uwacho nang'o mondo waneni ya gik muwacho gi be gin gik manyalo timre. When it comes to electoral reforms, gik mudwan watim gi adiera makende Cleophas. Onge kaka jo wang'wen mano we tich kendgi inyalo duoki. Mano tadiera makende. Nyaka gidhi under the same process again. Kanitie interview gidhiye mondo hiergi manyien mondo ka gitimang'o ginyalo tich nekech gine mane giwe tich kendgi as opposed to ng'amo timang'o ng'amo gole tich. Omiyo jang'wen gi as much as jo Azimio wacho ni oyo wadwane gidogi tiduoki on what basis. Wacho nitie moko mok nyalre. Moko nitiere gik mwakwayo mar adiera ma Nyasaye mok nyalre nekech ng'ato no wuok. Ichalo ka gima dhako wei. Ko wei dong nyakulos gima miyo no wuok. Inyise ni ng'eni ni wuok mok iwuoyo koda. Koro ine manyaka inyisa kidwa duogo gima miyo nitimre nade? Ni wuok. Nekech gima no mi wuok ta jam wuok kata kiny kidonjo. Omiyo okinyal nyiso ng'ato ni oyawni dhot donja. This is an institution. You know? Koro nitie gik mwakwayo adiera makende to gin gik masiche moko ok nyal timre. To nitie moko matimre nade manyalo timre. Omiyo wan bende jo Azimio kik bed gi hard stand. Ni oyo kok duok ji ang'wen ka. To there is no framework whatsoever under which they can be brought back. Waduogo mondo mi warange aneni koro geno ni kama entiere kanyo entiere gi jok mage basemi jo kaja jagoro mara kotu ero koro kwayo Twak no bede kata kini jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga en ang'o manyalore ang'o ma ok nyalre kinde gi bende ka wantiere ka Philip ane ng'aduogo ire mondo me kona ni opposition kata jogi maketo sirkal tesre gimed mana rido tol koso gimed tim e yo machalo nade pod wantiere kar Kenya koro mondo jongi no mondo wakaw ywe masani ka waduogo Twak podhi nyime Twak otore ka otore
wacho ni geno nigi jok mage gik mage monego bed ni rango chakoro na ote ka idhi nyime kacha ikono wani neno yo machana to pachi twak en mane ote na 3:6 Facebook wantiere kacha Ramogi TV live, YouTube bende wantiere kacha chiel kachiel, Twitter yudwa kacha Ramogi TV KE, tudikoda bende Facebook fan page mara Cleophas Oluoch, tudikoda Twitter @CleophasOluoch. Waduogo mana bang' wiyo ma wakao sani mondo mi wadhi nyime kod twak ka warango bende gigo matimore county e chenro mar mbaka romo. Kik idhi mabor. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chulo Kuro. Anadwara munda tim ni malit. Mana kaka ni tim na malit. Kwa higni 10 kabisa. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi mara racha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny mora madhi timre kawuono. Tapki pod en siro no. Masiro jot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Tapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Iluongani Janet Oudu, kidwaro wenda mari Yesu manowara, kaka skiza tune mari, to di star 812 star 784 hash. To parnia Ramogi TV e od jower duto. Nyakora mojong machiegni osekawiyo masani to nyaka sani bene nyaka warange ni ywaruok makamagi to chomo kama chalo nade. Mane penjo mana penjo ka Philip Pande wajere gi Tabitha Wutu bende studio ma Kisumu mondo miyo ukonwa. Ndie sani komiti mochung'ne neno duond buche mopogore opogore nitie yo machalo nade. Penjo manitie ni duond buche mamoko to nitiere kar kanye. Wawija ne motelo ne weche goduto kata kirango bede migepe mopogore opogore ponono mantiere duond bura. Ere kaka onego bed ni gitiyo kacha kanya chiel. Kaka iwacho ni duond buche duto mag siasa onego bed ni nywando. Iwacho ni gin kata 88
giwie moko bende iloso odiochieng piny maru gintiere karkacha duond buche nego beni keto gi kama chalo nade wawinja ne sigana ne oloso odiochieng manyoro kanyo kod jafwambo wado George Bati mondo mi wang'e ne jogi to gino giwacho yo machalo nade iwacho ni twak ok onego bede kind Azimio kod Kenya Kwanza nikech koro mano nenore ni osetimre nade osebedo matek kod riwruoge siasa ariyogi Kenya Kwanza kod Azimio la umoja wawinja ne sigana ni kato waduog wadhi nyime kod twak. E kinde ni mapaka medo goyo twak e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la umoja One Kenya, komiti ma ochung' ne tudo duond buche siasa ma bende ong'ere kaka Political Parties Liaison Committee oramo ni ok gibi yie twak ma itayo kod duond buche ariyo kende ka gikoni twagno oserochore kendo ok bi nyago lemo. We are concerned that in a game of 90 teams only 2 get to be heard, unacceptable because we are all registered under the Political Parties Liaison Committee. We gathered here today to submit that the bipartisan talks in Parliament have lost direction and credibility. Nothing good will come out of a process punctured with threats, intimidation, coercion and anarchy. Jokanyo mag komiti no bende odiro kuoyo wang' Azimio kuom temo dhiro jandik duond buche siasa Anderito mondo gwe tao kaluwore kod midhiero mar telo momako duond bura mar Jubilee ka giwacho ni ok gibi yie ne Azimio mondo njau jotich mag piny owacho. We are advising all those people saying the registrar should resign should actually go to the courts. If they have gone through the courts and the courts have determined that the registrar has done something wrong, then we can now be able to address the matter of resignation. As for now, as political parties, we are actually seeing a culture of people going outside the law. Magi timore kinde ma jagoro maduong' mar riwruok mar jotich e pachoka Kotu Francis Atwoli ojiwo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la umoja One Kenya Raila Odinga mondo bed piny kendgi kendo gilos weche manie kindgi ka okoni twak ma itayo kod komiti mar ji 14 manoyier kod piny owacho gi Azimio ok bi nyalo loso weche ma omako piny Kenya. Ni juu ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto kukutana watu wawili waangalie ni njia gani, because they are stakeholders katika hii nchi, ni viongozi kivyao, wakutane wawili bila chopo ile watu wa katika chopo hizo chopo zao, those are small people, ni watu wa chini sana kwa hawafai wakutane waombie mfuate hii njia ndio mwafaka. They can find a solution when the two meets. Wawili wakutane waseme this is where we are, what is the next step. Atwoli okoni midhiero mar ochumi kod pek mar ngima momako piny Kenya gie sani nyalo mana rumo kendo ochumi mar piny ngirore ka Raila Odinga kod William Ruto bedo piny ma otieko pogruok mantie kindgi. Waje pamoja watafute njia mwafaka ya kukuza uchumi. Bila uchumi, kuangalia mambo ya uchumi, shilingi yetu itazidi kudidimia, itarudi chini sana. Itafika pale ambapo utapata shilingi yetu kwa dola inaenda sasa ni karibu 130, between 135 and 40, itaenda zaidi ya 200 shillings per dollar, ambayo hiyo haitakuwa economy, itakuwa ni shattered economy. Kata obedo ni jokenya ne nigi geno ni twak e kind piny owacho kod Azimio ne nyalo duoko liet mar siasa piny kendo kelo ber ne jopiny mapiyo, geno koro medo duono kaluwore kod digni ma omako twagno. George Bati, Ramogi TV. Geno medo mana duono, twak medo mana bagni, jopiny ochomo kama chalo nade. Filipande nitiere joma nigi paro ni Azimio kata kweth man keto sirkal tesre omed mana rido tol, gimed mana kete yo makare, kik gimbeke. Porono jogi somo gimoro kawuok e gigo manotimore tok mosruok mar Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga. Koso magi duto nyabed ni wuok kanye. Sani winjo kanyo ni duond buche mamoko onego nywande twak makama. Pachien mane koso jatend piny Kenya orom gi Raila Odinga gimosre. To ka gimosre ponono wadhi neno ywak kod muodala ka wuok kuom jok moko ma ponono nie sirkal gi jomoko bende mantiere kod Raila Odinga niero wang'ni bende owewa oko. Cleophas chagi kama iwego mar mosruok e kind migosi Raila Amolo Odinga gi jatend piny moluor William Ruto. Mano nyalo timore sa asaya, onge gima tamo mano timore, but the process is not about jakom Raila Amolo Odinga gi President William Ruto. En about jopiny, en japiny mawinjo matek mangima oridore ne, en japiny modak e Kenya makawuono ka ponono ni wantie gi by election ni kawuono ne gimoro timre ni jatend piny owacho
onge owuok e office kata yo mar ne magoro lal kode. Ere ng'ama tero wa yiero nikech bang' ndalo 90 onego bed ni Kenya dhi e yiero manyien. Sani ka wadwaro by elections, wards, counties, constituencies, ere ng'ama tero wa yiero no. Weche matimore kae gi ok gin e kind president gi opposition leader. Emomiyo kwadwar handshake e kind ji ariyo. Ne nitiere handshake manobedo 2018. Japiny noduogo mowacho ni gimotimore ka mano ne ni e kind Raila Amolo Odinga gi migosi Uhuru Kenyatta. Wan waonge gino. Nyaka joma ne ng'anyo ne nitiere joma ne gitamore own up the process mar handshake. Kawuono king'iyo piny Kenya gimachielo be mowacho kuom duond buche ni joma nyodhi yiero ne gin coalitions ariyo manyiche ne piem. Azimio as a coalition party gi Kenya Kwanza. Parties moko gi Azimio kaka wan gi parties 26 mantiere eiwa. Tiende ni kantiere cross section representation moter mbele kacha owuoye interest mar parties ma wan go gite. Ka jo Kenya Kwanza magin jo sirikal ogolo representation koregi o represent parties mantiere e Kenya Kwanza te. Koro duonde buche moko matindo tindo gin be nyaka ging'e ni kata squad mar football in gi jotugo 23 kata in gi jotugo 18 moyieni bedogo ta 11 kende mantiere mantiere pap. Ka gichako go koko mang'eny magikelo go wan be kaka rowere wanyalo wacho ni pok waneno rawera mobet e kind joma wuoyo mago mbaka manche no wuok Azimio gi manche no wuok Kenya Kwanza. Koro wan be kaka rowere wadwa kelo rowere mondo obede twak. Jo Kristos kata jo kanisa nyalo wacho ni wan be ok waneno ng'atwa. Jo Islam be bi wacho ni ok waneno ng'atwa. Mine bo wacho ni waneno ka mine thin ahinya e gini ok wabi sudo mbele. Koro other political parties mago as processes mag lobbying kata advocacy gin gi ratiro mar timo mano, lakini chutho en ni bura ntiere kata wach ntiere kind Azimio gi Kenya Kwanza ma representation gi ber. Gimachielo madwa na wachi en ni king'iyo gik matimore piny Kenya ka ok ochuno ni nyaka Azimio ema red toll. Kata opposition ema red toll. Toll oseridore chuth. Japiny ong'e bech sukari kawuono. Japiny ong'e bech mogo kawuono. One of the issues ma Azimio kete mesa ma iyalo en ni oduoko bech mogo piny. Kanye Azimio owuok e twak madhi mbele. Edwin Sifuna, senator ma Nairobi, nyondiko weche 4 momiyo wawe bura manye wayalo. Achiel en preservation mar servers. Machielo en ni registrar mar political parties pod donjore gi weche mag Jubilee ma achiel kuom weche monego bed ni yalo. Machielo en duoko piny bech mogo. So kata ka Azimio oling' moko wuoyo. Sani nitiere bill madhi e parliament iluongo ni finance bill. Madhi keto ushuru mar joma sani nueng'o kata mondik gi sirikal kata mondik e private sector. Tamala dek idhi golo sach gi kendo mondo iwacho ni dhi gerne go udi. Ja employer kata ng'at mondiko ji tich e piny Kenya ka sani nyaka med salary mar employees kata jok matiyo negi. Tamala dek ohero kata ok ohero nikech mane gima sirikal wacho. Tiende ni cost of doing business dhi malo gatamala dek nikech sirikal owacho. Gimachielo matimore ni japiny miluongo ni jabodaboda miluongo ni mama mboga. Sirikal osetimo nonro moyudo ni ng'ato ka ng'ato ma use stall e chiro kata mariemba piko yudo nweng'o mar siling 1,433 odiochieng' kodiochieng'. Koro nitiere gimiluongo ni turnover tax midwa kete wi pesano. Tiende ni ka iga orumo to sirikal chiko mana ir ja pikipiki ter tinyisi ni yudo ga siling 500 ga kaiga miwa 3% turnover tax. Mane ka koridore. Sani sirikal wacho ni gidwa bedo gi monitors kata agents mag ushuru, josolo ushuru mokete chiro
ineno kaka jojuogo gi receipt mar county cha ntiere joma dhi wuotho e chirni magin ukia ka gin NIS ukia ka gin special branch machon cha to gidhi bedo ni ging'iyo ni ng'ama chulo usuru, ng'ama comply, ng'ama ok tim kamano. Ka Kenya osechopo e kiwango machal kamano, ok ochuno ni opposition ema nyaka koro go koko. Biro chopo kiwango ma japiny biro bolo gino piny mawach ni mzigo ni pek ahinya ba were kode, to kochopo e kiwango ma japiny obolo mzigo kende, ibiro gombo ni kata opposition no mondo bede okwani jopiny okue kik gibi gilawi kaka gidwa lawi no. E kinde gi inyalo penjo ero koro jopiny ema koro donjore kode bende to jopiny gi bende gine twak ni kidieny machalo nade mane penjo maduong' ahinya mantie kar ka nikech wacho kanyo ni ka onego bed ni time oko mar od bura joma gi onego bed ni kanyo kaka kweth mar Azimio onego bed ni range kata kamano yena mondo dhi e county ma Kisumu atura ne kod Tabitha Ogutu. Tabitha, iwinjo kanyo sigana molos kanyo kod George Bati kendo gino mantie kanyo wacho ni digni kachel koda ka ng'ukni weche gi mag tudruok koda kata mag twak mane kind Azimio koda Kenya Kwanza. Gino maduong' magilose giwacho kanyo ni nitie jok moko monego bed ni mede twak makama. Jok monego mede twagni gin jok mage. Awinja pachi mapiyo ni mar Kisumu kanyo bende wan gi chenro moro matimore nyaka cha waduogo mondo mi warangi mathoth ahinya matimore kar kanyo to nyaka sani iwinjo kanyo wach matuli bende wacho en ang'o ma sirkal nyalo timo mondo mi gibede twak makare kod duond buche mamoko ponono ka ok en kata mar Azimio kende. Cleophas apparently twak matimre mar Bata Sansani nikech buche mamoko kata joma moko go gin ne ginanena ka sirkal tima gige kako timogo sirkal bech ngima medo mana dhi kata idho kamano to nokwaneno ka giwuok oko to kendo gipingo sirkal. Kana Azimio kotagi Right Honorable Raila Amolo Odinga nowuok oko bochako wach maandamano wach maandamano ni emokelo wach bipartisan gin ne okwaneno gi ka giwuok gibende bag dhi e maandamano cha kata ndalo maandamano go weche masani wuoye bipartisan talks gi gin weche mane kane Azimio dhi maandamano gin weche mane gidwaro ni mondo sirkal otim secheka to sani ka giseno ni Azimio nyalo yudo kata nyalo bedo ni dwaro mamoko magidwaro inyatim sirkal kaendi to gibende gino ni wabed part of this bipartisan talks. Penyo maduong' en ni what was the cause kata kapok nwabero gi bipartisan talk, what was the process ang'o mano kelo bipartisan talk ni winjruok mar bipartisan talk nokel gi wach moro ni wadwa ni Kenya kik wagore uru kata kik wadhi e maandamano wadhi uru the bipartisan way ma wakelo wabunge moa Azimio One Kenya Alliance kod moe Kenya Kwanza mondo watwaguru e weche madito mane Azimio chiwo kata kane gitimo maandamano. Koro mokwongo da wach ni wach mar joma moko wacho ni gidwa donje wach ni Azimio already weche ma o represent kata ma weche modwa ni mondo tim gi sirkal kata mondo obed ka reforms mamoko gine same weche ma jogi bende bokonyogi. So it's a representation of the issues ma common mwananchi the mondo otim negi. To give feel nigin gi divergent opinion that is okay, we are a democratic country. Inclusion bro mean ginyalo channel dwach gigi through apparently it's upon the people who are conducting the partisan talk mondo mi alternative means majogi nyalo channel yuagi mondo seche mitimo partisan talk wacho ni bende kaka mama mboga kata japikipiki kata wan kaka common wananchi kata wan kaka joma mine ma wan leaders mopogre piny kaendi wadwaro ni wabende dwachwa en ABCD koro seche mutwa kaendi representation mar mine nitiere bipartisan kacha koro wawe koro complicate gini nikech the more we take time mondo ni jogi dwaro joka dwaro to work out time mang'eny weche ma wadwaro ni mondo tim kaka wacho ni magi weche madito kendo gin weche ma touch on the common mwananchi gimeda dhi mbele to okwayud solution. Koro kanyo aparo ni anelo pogra e paro matin gi joka nikech kata ndalo maandamano mane babo wuok makata babo odwa lose ngimane gi joma Azimio mamoko waneno nyaka journalist nobedo attacked gin kanye
dalogo magini no litu bipartisan talk. Mara riyo, apani kanyalo medo Cleophas Nyawacho ni Kenya wan kumarach kiwoye adier nikech ndalo mokalo nawinjo ka jatend piny owacho Ruto wacho ni jo Kenya kata vijande ma Kenya kaendi mondo yud tich to nyaka wawoya gi pinje mamoko kaka Canada gi Germany gi pinje mamoko kore ka wayude ni jogwa iting'o itere pinje ka mondo yud tich. Penja chiel ma anya penjo en niya, ere kaka a president nyalo bet piny to mane gi onyalo paro is an alternative marketing employment. Sani siasa mang'eny mogoyo moduokre gi Azimio mowuotho ka gi kacha pesa gi tiyogo mang'eny e traveling. Ere gimomiyo gi focus on building the economy, manufacturing sector, wan gi the industries in Kenya. Ere kaka ogionge gi paro mar loso because the more gi impose taxes, nyaka gibed gi away mabende ginyalo create more employment opportunities, kata creating businesses, kata business environment and such things mabro miyo wabedo gi revenue magin miloso kata wayudo koae jopiny ma Kenya. As much as you want to increase their tax base, nyaka gibende gi increase kata gi make the environment of business kata environment of work conducive in a way moro mabromio ni jopiny timo biashara makelo pesa. Vijande bende nyaka gimi support mopogre. Sani what talk about unemployment mar youth Kenya kaendi to paka yudo ka sirkal we wach mar even the small businesses mag youth gi kata support manegi wacho ni gimiyo jogi oge. In fact promises manegi miyo wakane gi campaign sani accountability onge magetimo. So this bipartisan talk also is a way magimedo push mondo as much as nigi under deliver to accountability on their part onge. Koro aparoni wan gi weche madito matimre Kenya kaendi mokomorgo to we need to see Kenyans maol gi false promises masaka sa kendo aparoni next time ko wachini woguru woko be okonego beni warito nikech ngimo oseolowa wan kaka jo Kenya onego bed gi our own initiative to anyis sirkal ni wan wadwaro ni mondo sirkal wabed go matiyo kendo tinwa kaka wadwarre. Aparo ni mano dhi bedo maber. Cleophas erokamano ahinya Tabitha. Kapok aweyi midhi nikech adadhir Millicent Adhiambo Kisumu mondo ang' waranga ni gik matimore kar ka kata studio kange mabende ang' wadogo mondo awinj pach Recho kod Philip Ande. Azimio manyaka telne ng'anyo kaachiel koda twak machalo kama. Azimio kende kuom duond buche duto mantiere kanyo ponono mane yo mapiyo nikech koro wacho duond buche mamoko ka gin kanyi kinde mane ng'anyo dhi mbele. Jomage monego bede twagni Azimio kod jok moko koso Azimio mobede twak kod sirkal. Tabitha. Aparo ni Cleophas penjo maber. Azimio nodhi maandamano nikech ne gineno ni nitie shida gi sirkal. Ndalono buche mamoko kata parties mamoko Kenya kaendi no kwaneno kawuok oko ba giwacho ni kae nitiere gi changamoto kama kata kane gichiwo party kamano to ndalo mane maandamano nitiere gine jok mabende nwawinjo kawacho ni baba kata Azimio oero kelo tulo Kenya kaendi. Koro ere gimomiyo sani dwach Azimio mane gidwa ni sirkal otimne jo Kenya kata mondo omiwa nafas kaka jo Kenya mondo opinions wa kata patchwa mondo winjre gibende gidwa bedo part of it. For me, ayudo ni ma is a bit selfish. Nikech seche ma wagore kendo didie street kacha kendo wawacho ni onego bedni kaka jo Kenya itemonwa ABCD kaka Azimio ne gin gidwache gi gin ne gigo Azimio katimo maandamano to maandamano no emo give birth to the bipartisan talks. Koro for me aparo ni kaber to in the spirit of inclusion mabende Azimio aparo ni nigo onego gichwala pachgi mondo kagi sechwala pachgi to the two parties, bipartisan parties, Kenya Kwanza kod UDA, kod Azimio, One Kenya Alliance, buro include gibo wacho ni are these some of the things already we are talking about? If not, then wanyalo kelogi on the table mondo wanyis jopiny ni magi also are some of the things mwanyalo add because they are for the interest of the Kenyan person. But kagin mana weche ma already bipartisan talks timo to bobed a bit selfish for these parties to be included because where were they when the mandamanos ni timo to gin ogidwa part of the mandamano negidwaro managoyo one Azimio One Kenya Alliance ni kelo tulo Kenya. So it will be a bit selfish on their part. Aya, erokamano ahinya mano Tabitha Ogutu. Ang'e maber ni nitiere
gigo ma Recho Molo Damedo nitie ma Filipane Damedo e twak mowuok e kaunti ma Kisumu. Kata kamano ang' waduogo mondo mi ang' wakaw pacho ka sani yena mondo atuda kod nyaoda Millicent Adhiambo kata dok ni kawuono kolos kodwa kotenore kod weche mago maga toruok e twak no mano mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza. Kata kamano entiere nyasi mano mar mano mag jogo mano yudo masira mar apaya e kinde moko mokalo. Mago jumbe ariyo ka rango nyaka sani kendo koro sani nyasi makamano mar iko dhi nyime ka entiere kata e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Nyakach mondo miyo wane twak yo makare. Millicent Adhiambo amosine oyawre kama entiere kanyo chiewe yo machalo nade nyaka sani chenro mar iko iwacho ni kanyo anyuola mane owito jogi kanyo ne gin jogo mathoth iwacho kanyo gin auchiel nyalo miyo ane kwan mara jogo ma nyaka sani isechopo kanyo e nyasi mar kopo margi mogik. Millicent Mlete. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwa wuok e ward ma South East Nyakach, dala mar Jokondenge, kuma bende en familia ma bende nyocha owito ji 7 ka ng'ato achiel ne oseiki e gwenge ma Seme, kaka wuono to gikowo jogi magihero 6 gi e thuolo niendi. Mano be nyasi ma wantiere kaendi achiel kachiel ka familia nindi wede familia kod anyuola osiepe bende osechopo kaendi mar kuyo kod anyuola niendi. Ji 6 gi gin jogo ma bende nowito ngimani ajali mar apaya manotimore Kanyadhiang' alwora ma Kendu Bay tarik 5 dwe niendi ka odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ma ikowogie. Mano ajali manotimore kind gari manoting'ogi ka gin bende ne gidhi mana e liel moro, ne gin joywak bende ne dhi ywago jaera gi moro kumachielo. Kuom mawi marach ne girado kod masira mar apaya kod lori ma bende noting'o kuoyo. Gi e thuolo niendi an kod familia kaendi ma bende adani wago kod gi mbaka ginyiswa ni to chalo nade, nikech nyaka sani wayudo ni familia kuom jogo ma bende noyudo masira noendi ji 32 gi e thuolo niendi dhi nyime kod yudo thieth kokalo kuom masira makamano. Aka bende ang' ne gilero to chenro chalo nade, to gin gi chenro mbeka bende piny owacho kata sirikal bende osechwalo negi kony moro amora kotenore kod masira machalo kamaendi. Ka kamano to machiegni kor magajwang' mondo mi wago kod gi mbaka gilerwa ni to chenro chalo nade. Machiegni ahinya mokwongo bokawo thuolo mar gonu mos kaka familia kuom masira ma wayudo niendi, nikech wawacho ni seche moko en chenro mar Nyasaye. Koro wabo mana kwayo mondo Nyasaye oket chunygi kamokwe mosore ahinya. Koro kwachako ang' ni chakna gi nyingi mondo inyisa ni to kotenore kod masira ma kamaendi chenro chalo nade, to jogo ma bende ni osiptal madhi nyime kod yudo thieth ngima gi chalo nade, kata nyaka sani gi chenro mag gidhigo kod yudo thieth ogik kanye, kata kaka hali margi kaka iwachoga dhi nade. Koro ang' niso mana piyo kaso bang'e nyiswa to chenro ma kawuono dhi chalo nade. An agone Nyasaye erokamano nikech omiyowa teko maber kendo kane ka gimoro amora timore marach gik moko dhi maber. To en mana geno gi ruoth kende mano manyalo wacho maduong' pe. Koro chenro to jobathago bo wacho maduong'. An iluonga ni Dennis Otieno Sungu. An ema wuonwa mar ariyo no. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano. Machiegni ibiro chako na gi nyingi mondo imbe nyisa ni to kama mokwongo agoni mosa ka oponi achiel kuom jogo monindo kacha en anyuondi ama bende nugeno ahinya. Ibiro ng'iyo na kamera kasto ichak na gi nyingi mondo nyisa ni to chenro dhi chalo nade. Wawa makni. Okay. Iluonga ni Joel Okal. An wuod Mwalimu Sospita ma one of the victims mano oyudo accident ni. To sani wamor kaka county government gi the other stakeholders nobiro to miyo wateko masani the process is okay. We are happy the arrangements madhi mbele and even with the we received from the media we are happy about this. Kregini natimre nyaka sani. We want to be thankful to all those who helped us manomako bedewa mwa wachunga kwa chungni. Erokamano. Machiegni kwa dhi mbele biro irimbe chak na gi nyinge mondo ilerna ni to akeni kindin kod inere ng'ama dhi miya kaka chenro ma kawuono dhi. Okay, machiegni chagi nyinge. Iluonga ni Eric Ojero. Naitwa mama masira mar apaya manotimore mar Kendu Bay, Homa Bay Road tarik 5 dwe mar 5 higani mar 2023. Actually, it's not been easy, but I want to thank some stakeholders, Manose Biro on board, Mokonyo Mochipo Kamachopani, Okale Lungo Nyingegi,
but kama gintie wagone gero kamano, we know them. Matok kwasetieko chenro maber to biro timo negi some notes of appreciation just to recognize and endorse what they did. Koro chenro kadhi mbele kawuono wan gi ji mang'eny mosebiro ka mondo okonywa ko joma osewito, ne gin ji 8 in total. Achiel nosiko seme last weekend, she was married in seme, nonyuome kanyo, kono choike seme. Kawuono wan gi ji 6 ka, moting'o mamana, moting'o my aunt, moting'o my cousins and uncles, yeah? And there's another family friend, ebende niche ike next weekend, ebende noinyore e masira mar apaya no endo. Koro chenro duto modong' to wene Nyasaye, wawuok mabor kuma dhie, koro ng'eyo ni odong' matin nikech kawuono odiochieng' mochopo moterogi kar yweyo. Koro kuma ne Nyasaye koyie to mondo pargi. Inyalo paro anti ni mama ni kod jogo machiegni kod gang'o kapok ikowogi odiochieng' ma kawuono? Okay, kaparo mama na was a very strict disciplinarian, yeah? Actually, iwacho ga ni achal gi mamawa, akaw kit mamawa, akaw timbe mamawa. Mamawa kani koso to nonyalo correcti either makwiny kata muol bende kaluwore gi kit makosa mane timo. Mar ariyo nojahera, mar adek nojatich matek, mar ang'wen nohero Nyasaye. Nowachona ni kane giwuok ka tende manogolo lamo mogik. Koro notimore kamano, ne en chenro mar Nyasaye, ok anyal pingo. Mar ariyo an gi my cousin kanyo, Gordon Moto, noluonge ni Ogai. Nen full of wisdom, nen ng'ama riek ahinya ma Nyasaye nogwedho gi rieko. Mar adek nen my cousin bende iluongo ni Sospito Kal, noluonge ni Mwalimu, nen japuonj machon but rieko man kuome ne mano mi waluonge ni Mwalimu nyaka kawuono. Mar adek, mar ang'wen my uncle William Bop bende ne ng'ama nohero raha ahinya, koro nohere kamano nikech chombe seche moko hero raha matin. Mar abich en my auntie iluongo ni Eunice Oduong', ne muol kabisa, nonge weche mang'eny. Mar auchiel iluongo ni Gogoyo. Gogoyo was disabled, nokonyal wuoyo, notiyo gi sign language. Koro opuonjowa a lot through disability mar ma koro we could also be able to communicate with through the sign language. Koro Nyasaye noneno ni okawogi mang'eny madang' wawach kuom gionge. Erokamano. Nyadwaro ng'ato mondo mi olerna kaka jogo mabende ni osiptal dhi nyime kod yudo thieth koro ngimagi chalo gi sani nyaka ne giyud hinyruok makamano kokalo kuom masira mar apaya. Erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Duncan Otieno Ndege. Kanyalo wacho matin kuom joma mane ohinyore osiptal. Aparo ni ng'eny gi osewuok sani, wadong' gi ji karibu 4 mantiere e wards. Pod ok wach ni gisebedo a stable condition, pod gi need a lot of medical attention and pod wa medo mana kwayo jowa mosechopo lwetgi mondo konywa e wach nikech en wach mok yot, to pod wamedo go ni erokamano. Ang'e ni gin gi rem mang'eny kata ka giwuotho to ok gin sawa, but wagone Nyasaye erokamano kod stakeholders mosebedo te. Erokamano. Mana kamano enyakora Ramogi kaka isewinjo, en lit ahinya ka familia mar jokondenge nyalo wito ji 8 kaka iwinjo ka gisewacho noendo kokalo kuom masira mar apaya manotimore e apaya ma Kindu Bay, Kisumu tarik 5 dweni. Gi thuloni endi kaka nyaneno toka kanyo kanyo wan gi ji 6 mabende onindo kanyo modiochieng' ma kawuono gen ni bro timnegi kopo mogik aka gi thuloni endi to ang' ne aduok ni e studio ka bang'e ang' nwamed loso kod familia, anyuola kod osiepe mochopo kaendi mondo mi oku kod familia ni nikech en masira mabende ok oyot ka ojuko familia achiel. Ka kamano Cleophas, kionge penjo moro amora to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo. Cleophas. Agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Masira ma kamano bende mantiere kaunti no mano ma Kisumu. Mana kapok awe idhi telo mar kaunti ponono ntiere kar kanyo, nyalo bedo ni magichopo kar kanyo mondo mi gichope e kopo mag ji 6 ma koro anyuola no bende ko odiochieng' ma kawuono. To bende ka ng'edo thuolo mar loso kodi kata kiseneno ka gichopo kar kanyo, inyalo mana ng'iso ayo moro mapiyo piyo ni to gin jok mage ma oseyuoro kar kanyo mondo mi ochope nyasi ma kawuono. Ni endi awinjo ka familia o wacho ni attend county no chung kodgi motegno manyiso ni gibro chopo like but gi sani okane ka nitiere jalno ma osemolo ko wuok e attend county kasto gietho ni to wan kod MCA mabende ana miye thuolo matin mondo owache gimoro kapok aduoko ni machiegni. Aneno ka osechopo kaendi area MCA ma South East Nyakach. Wawa makoni.
Erokamano ahinya uru Radio Ramogi TV. Wago erokamano ahinya kuom biro konyowa jowa. To mokwongo kawo thuolo ni mar go mos ne oganda mar joka Juma jokondeng'e kuom masira mane otimore ni. Kendo kawo thuolo ni bende mar go erokamano ne jogo duto manyocha no okonyowa kuyo kwachako gi leadership marwa mar Kisumu County, jatendwa His Excellency the Governor ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o, deputy mare, MCS, jowa duto manyocha no yuorowa kata sani neno ka wantiere ka tent ma wan go gi pie ma wan go gi kombe magonyoa e county. Yes. Machielo bende wan gi jotendwa moko ma leaders mencho no jomoko golo coffee, jomoko nyokonyo kelo the bodies mano ni kare. Koro miyo ago erokamano. To machielo madwa na wachi kaka jatelo wadwa ni mondo kaka joluo wa change our attitude towards liel. Kaka sani wan gi liete maromo kama wan gi jowa mani hospital mapok ochul bill pod dhi mbele gi treatment, to jowo kawo priority mar chiemo moketo mbele to ging'e ni wan gi gine kuche. Kineno ka wan gi kata ka ma ok en culture ma joluo, to kata ka bed ni en culture, sama kama to dwa kete wach chiemo oko mondo wang'e ni jowa mabiro mani hospital biro gol nang'o. Going forward adwa ni joluo mondo change their culture, mondo ung'eyo ni tent kende mwanyalo ng'iewo mar bedo gi tipo. En business kanya to biro ka gi kome to bedo gochungo kacha ng'iewo kom tabit ang'iewo kom mano be pod dine mano ganda. To wach mar chiemo to koro wagolo oko. Fees sani odhi malo, nyithindo biro dhi somo, to wadwa kawo emphasis mang'eny wakete e chiemo mar liel. Waketo emphasis e school to gi chiemo. Mane gima kwa joluo ni ko biro bedo gi ker mo biro yiero mar luo o address wach mar tieko wach mar kata e liel. Erokamano. Erokamano Cleophas, iwinjo ka paro pogore bende owuok mondo joluo loke paro kotenore kod wach chiemo liel. Gi thuolo ni endi adwa mana tieko mapiyo piyo mondo chenro manosechakore odhi nyime nikech nwang'uke gi okore mondo mi wanyal keto gi e yamo oganda ng'eni to chenro mar iko ji auchiel ma bende ne otho dhi nade. Gi thuolo ni endi abiro iri Cleophas e studio mondo idhi nyime kionge penjo moro amora kendo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wang'o adhi nyime kod Twak e studio ma Nairobi. Wago kamano kombago nwa Twak e yo makare mano ka nyulano iko jogi auchiel odiochieng' ma kawuono wakwayo mondo Nyasaye oket chunygi kama ukwe. Nyakoro moke jwang' mano Millicent Adhiambo ka nitiere kanyo e studio mano mano nitiere kanyo e county ma Kisumu ka nitiere kacha e gwenge Manyakach. Ang'eni wadhi mana mapiyo, wadhi ka watieko wadong' gi dakika 10 ni wada marao kaka wapoge kanyo kendo nyaka e county ma Kisumu kendo to mana kamano sichope kar kacha cha recho. Penjo bende nitie mathoth. Aine ka Philip Pande penjo mang iduoko gin mag jopiny. Gintiere kar kang' wasom gi achiel kachiel recho, in bende ang iduogo mondo rangi e kinde mang wantiere kata kodhi nyime. To sani en ang'o minyalo wacho kotenore kod gino. Ida duoko gimoro mane Tabi owacho ka nitiere studio ma Kisumu. Mokwongo yiena mondo chiw kuyo mara ne familia mowito jogi madhi aboro. En wach malit, en gima ok kapi ndalo machon to jaluo ne wacho ni onego wanon matut gima nyalo bet nokelo masira makamano. To yiena bende mondo anyis jopiny sana jo county government ni gik makelo gik moko kaka accident mana mapiyo en gimoro kaka why can't we reintroduce speed governor mondo waneni to gechni miriembo gi nang'o. Governor kaka Kisumu County ginyalo bet gi measures magi gin giwegi, okonyiso ni gik moko duto nyaka wuoge national government for them to enforce. Giket kata bumps kuonde mwaseneno nikech waneno ndalo ma 1 or 2 months mokalo ka jowa mang'eny osewito ngimagi e yor ndara. Omiyo nego wang'ini to ere kaka wanyalo geng'o gik makamago. To erokamano adwaro mana wacho ni e issue mane nitie jowa mano wuoyo ma I think they were called political parties liaison committee. Kineno kaka ndalo mane bipartisan talks when it began to ni wacho ni gini wadhi time bunge koso wadhi time oko to jomage mwadhi keto kacha. To akia koda nen Philip emo wache koso Tabitha to ibo neno ni kata the composition itself mar job manie bipartisan talk, be it Azimio side
koda jo Kenya Kwanza side tibo ineno ni gikao gi from different affiliate parties maggi omiyo it is quote unquote to some degree full representation but nitie okang' ma ko giseyiere e weche midwano wachi to koro giboneno ni oyo koro wase agree kaka bipartisan talk team ni issues ma wan go en achiel ariyo adek these are our recommendation koro kidwaro ni koro ogole oko to joma dhi wacho ni gigitayo nang'o kama to koro ibo yudo ni it will be a broader composition of individuals or stakeholders makatibo yudo ni political party liaison committee oro ng'atgi religious parties bo oro ng'atgi an gi geno ni wabo chope okang' makamano nikech gigi duto to nyaka chakre kamoro to ne gichakre gi Azimio. And for this to yield where it has come to, ibo yudo ni nyaka ne chake gi parliament. To joma mowuocho gieki gin gionge e bunge mondo warwak gi at this point. Nikech ng'ato bowacho ni oyo wan pok wakelo joma chielo to undu kelo nang'o. Omiyana wacho mana ni gihore mondo let them not jump the ship. Waboneno kochopo mbele makoro jose agree ni weche mwadwaro gin kama to this is the direction of the talk, then now I think they'll be incorporated. Ero kama na inya yuda ne ote madonjo kacha Facebook kacha koda kama go mag SMS mondo mwayudu gi kacha chel kachelo so mane pat jopiny kama gintiere kanyo e Facebook moro Ramogi TV giwacho nade kanyo wantiere kanyo gi mbui mag Facebook kod SMS otintiere karka SMS bina adwoka som karka Filipande mogo mantiere kama nyalo dwoka ange dwoko kanyo koro ka wachope okang' mogik ange chiwo kanyo gi wach mari mogik ka watieko ka wadhi e kaunti ma Kisumu. Kevin Odhiambo wacho ni Cleophas jogo ketho sa dibed ni ng'anyo dhi mbele weche gi de nyicha oserumo chon ano this oyange mano ni Kasarani Nairobi. Ero kama na inya odhis inyina Lazaro Kanyamboko ndike mabor wacho kanyo ni ne watemo miyo gi advice nigi expand Twak ni mondo gi include the following: technocrats, religious leaders, joma wigi bith kaka wan to ne nyiego notelo negi mbele ma gilimit gini ne mana politicians. Wacho ni gi divergent opinions mago gik mantie kar kanyo. Wacho ni koro magi ketho seche. Ruto luongo bipartisan talks to koni okoroga Jubilee kod Uhuru Kenyatta. Very dishonest. Injinia Lazaro Kanyambok mano Makariubangi Jamaguje. Aya ondio Honorable Ronald Lass wacho anto aneno ni maandamano ema meto wacho ni Ruto ema medo Ruto chir mar timo gigi te an Naivasha. Ero kamano Maureen Daniels oles ndi ngima bende medo mana bedo matek. Ero kamano Nyango Hongo geno onge e twagno kata gi chak manyien to winjruok onge nikech sirkand Ruto ni ok dog chien makata kethore. Amoso Nyango mano wuoda Nyango wacho ni jakom mondo koro siem nwa mbele nikech wainyore mokalo. Ero kamana ahinya kama chielo ka wanya yudo ote ma chielo ka nitiere kar kanyo nitiere moko man tiere kar kanyo kwa Ramogi Jwang mana mondo mi warangi kama gintiere kar kanyo. Nitiere Ojuka mano neno kanyo ka nitiere Farm Fresh Koru owacho ni okewa mbaka ber an koro gima neno en ni wadhi gi pach jaduong' Filipande. Peter Okech bedo biro kanyo twagno kotenore kamano owacho ni gigo ma opogore mantie kar ka. Philip aracho ni gini dhi chuo wach mari mogik kata kamano yiena mondo dhi Mombasa. Awinj pach jo Mombasa irew gi kata kinywako gi tawa wacho wach mogik kachal kod moko mantiere kar kacha. Joja oko wadong' mana dakika 5 kende to watieko dakika 4 koro sani to watieko Twak. Bagna mana Twak moro matin to mite kaunti ma Mombasa ni gin to giwacho nade kotenore kod torruok mar Twak mane kind Azimio kod Kenya Kwanza to nyaka sani geno nitiere kuom jok mage. Joja oko. Ero kamana inya Cleophas Oluocha winji maber aneno ka Saudi karumo adwa mana winji pach jo dak ma Mombasa kaluwore gi wach bilateral talks. Gineno ka gini bentiere geno koro sani chaka gi nyingi tinyisa ni to pachien mane. Yes, ani luonga ni Jared Otieno awuoyo kana e dala mar Mombasa kae. Ada wuoye ki weche machalo Twak mar Azimio gi Kenya Kwanza. Gini wan kaka nwanene gini ne chalo mana gima nok nyadhi mbele. Gini ne gitemo mana chungo maandamano mane Azimio ne go chamo mondo dok presa cha dok piny matin. Ket jo Kenya Kwanza inano ka sama jo Azimio luongo mkutano to gidhi e mkutano. Koro gimwatemo kwa jo Azimio ni gimbe wang'ni ko giketo ni gidwa ni mondo gini odhi mbele weche mag maandamano ni odhi mbele maber kech mae gima aneno ka sirikal mar Kenya Kwanza ni winjo kech weche wuoya moro amoro gi winji jogi gin wajanja kech gitugo politics. Yeah.
Machiek dakika achiel sekend achiel wachna ni to wach bilateral talks ni in ipare ang'o mana gi seconds boko machuok. An iluonga ni Kilio Nairo, an jadak ma Mombasa ka. Wan gini ne waweno dhi nyago lemo. To ka koro wang'iye to waneno mana kawale manitie. Nikech jo Kenya Kwanza dwa nochor mana ndalo mondo gimed mabed ofis. To gik mainyo jopiny tok giwachi. Way forward pano onego bed ang'o? Way forward en ndare manyale. Japiny owuog e ndara gi sufria goluth kuon mondo jogo winj wach. Kech diere mane wawuok cha waneno ka bech mogo nodok chien. To ka waweyo koro gimede. Koro gigo kodwa ohala. Erokamano ahinya. Mana machiek kamano Cleophas winjo pach jodak ma Mombasa ka gikoni gineno ka gini koro chal ni ok dhi nyuolo negi olemo. We waket wang'wa wang'e ni to weche dhi chal nade. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Loge ndara, erokamano ahinya Aoko. Mane kaka giwacho joting'o sufria gi ojiko gi oluth kuon. Erokamano ahinya George Aoko. Twak matin to mit. Erokamano Philip Ande wadong kama koro watieke dakika ariyo ni uda poge nyaka gi Tabitha e kaunti ma Kisumu ote ma odonjo kar ka Mike Ayeko bende wacho ni mos na wuora ma Philip Pande antiere Twak aneno Twak antiere kaunti ma Kisumu ote en mane mantiere ka gi duto winjo gima jopiny wacho kaachiel koda ka ote machuok modonjo inyalo wacho ang'o kwatieko. Erokamano Cleophas akawo mos mar Mike Ayeko akawo mos osiepega te Edwin ka antie Kolwa Central gi joma moko. Akaw thuolo ni mondo an bende ariwra gi Nyakach kendo familia mar joka Ongere go mos kuom wito members maromo aboro e masira mar wang' apaya. Onego abed e lielno kawuono achiel kuomgi to kata bedo na onge an mabor ang'eyo ni jotelo mag Kisumu County kaka Deputy Governor wang' no bed kodgi kendo ku kodgi. Iwinjo gima japiny wacho ni nyisi ni weche migo mbaka e kind Azimio gi Kenya Kwanza en japiny nigi geno ni dhi nyayo duoko kendo dhi nyayo lemo. Kamano otimore to biro bedo maber. Ka ok otimore, Cleophas adwa nyisi ni ng'ama odenyo tije tek. Japiny makech kayo tije tek. Apani Kenya Kwanza underestimate the power mar japiny. Kech chieng' ma kech okayo jopiny maber. Oluth kuon gi sufuria gi kijiko Azimio kubidwaro mondo land ne japiny. Japiny biro wuok owuon. Revolution stem osetimore e piny mangima. Obed France, obed kure, obed the Arab Spring. Gin weche mag kech gi weche mag yiero kata governance. Sani e piny Kenya kama wantie. Eni wan kama rach to ngima medo ridore pile pile weche mag uchumi. Wan kama rach e kind yiero ma kawuono kama goro lal gi jatend piny owacho ma president monego bedni ma appoint commissioners. To kwanyal dhi e yiero. Nyaka wamany jorieko machalo joma lawyers kata joma osomo chike maber. Eko timno interpretation ni in the absence mar an electoral commission to president ong'ielo rengo. Ere kaka koro wadhi e yiero bang' ndalo 90. Koro ok gin weche mag jakom Raila Amolo Odinga, gin weche mag japiny. Odiochieng' biro chopo piny Kenya ka. Mar Raila Amolo Odinga biro bedo maonge. To japiny biro dong' gi jatelo mag yiero no. Eka jatelo no biro winjo pek mar japiny mopogore gi ng'at manyalo konye ma mako ne ji kaka jakom omako ne jopiny kawuono. Mogik kwa jowa ni wamed mana tiyo matek pile pile kech ni e piny wapur puothewa ng'at manyalo yudo nweng'o matin oyudi ng'at manyalo yudo nweng'o e yo mar chiro kata ohala oyudi. Matin ma sirikal biro kwayo mar usuru be wamiya to kik wamiye gik monego bedni wachamo wakonyore go wawegi. Erokamano ahinya Philip Pande. Wach mogik akaw kuom mano Tabitha. Anadhir Tabitha kata ngaduoga tieko kodi Recho Omolo. Tabitha Ogutu e kaunti ma Kisumu. Nyage goro watieko sani. Miwa mana wach mari mogik kotenore kod twak ni duto. Ang'eni mana gi nyiriri maromo 20 mondo mi ka itieke to koro walora ka e kaunti ma Kisumu ang'e dok sia kata biro Nairobi. Aya koro miwa mana wach mari mogik. Erokamano ahinya Cleophas kuom tayo chenro ni e yo maber kabisa kendo penjo magero kendo yawo pach japiny kod wang'e. An aparo ni Kenya kae sani waseneno ni wan gi sirikal ma ohero siasa mang'eny moloyo tich. To adwaro ni wan
kata sirikende wa makor miere kondegi the county government wal penji penjo mondo wabedie gijok mabende wayudo service delivery maber sani counties mang'eny dhi lor nikech county national government sani pokomiyo counties mang'eny pesa Kenya kaendi wapenjo achiel ni bende ni devolution ni sirikal ni okaw serious adier to seche ma ok gifund county governments ni to giparo ni wan kaka jopiny modak e counties onego beni wa benefit kata oyudo service delivery nade magi weche ma paro ni dito kabisa mogik e weche mag agriculture paro ni kaka kech ng'eny piny ni aiwacho ni tich matek makelo mwandu kendo kelo chiemo wabedo jok matiyo matek kendo sirikande wa makor miere aparo ni neno kaka sirikande wa Siaya kotelne gi governor wa Orengo no temo ne jopur kabisa bo ayudo support in terms of inputs mag puothe to wadwaro ni mondo wa ne mang'eny kamano mondo wakonyuru jopiny kaka sirikal mondo wagere uru wayuduru pesa wayuduru chiembo kwa elo nikech agriculture to kaki wacho ga pile my backbone mar economy wat kendo mae food basket marwa koro onego invest pesa mang'eny ahinya e agriculture kendo wakonyuru jopur mondo wariemboru kech mogo touch e miere mopogore kokamano to erokamano ahinya erokamano Ramogi kuom kelo chenro maber makonyo jopiny agoni erokamano ahinya Tabitha Ogutu kuom yudo thuolo bende matoko kod Ramogi TV okinyi ma kawuono Recho Molo watieko koro samo maidwa hero bichako waringi wiye koro odhi korumo wach mari mogik nyalo bedo man erokamano Cleophas ne robo makawuono wuoyo maber to nitie wach miwacho in regard to register of political parties tado wacho ni register of political parties tije maduong' en to protect the political parties to kendo okonyal bet ni she's seen ni she's partisan or taking sides on who to protect and when to hold meetings or ochiko itene jomage koro achiel kuom gigo monego bedni otimo and I hope ni weche gichopo ne kaka mama mabende en jatelo kaka miyo daher no tel mawan bende miyo joma mine luor omiyo let her restore confidence within the stakeholders mondo kik bed ni jibet gi luoro ni oseketi office moseketie tineno ka koro lean towards the power that be or jomoko kidwa chiko itgi kuome so mano bende bo miyo talks gi bet maber ni kiko bed ni inene ka ng'ama okao sides to jomodwa chiko itgi kuomgi kata kaka odwa run affairs mag political parties kendo mogik takwayo ni jowa ma the committee who is charged with the finance bill nitiere different stakeholders mosekelo negi weche gik mage gombo to adiera ngima tek omien kwayo mara ni please kikubed ni nekech koro une jotelo koro okubadho gik matimre no ganda to chikuru itu kendo recommendations mudhi bet godo the amendments ma jopiny nyisou kawgi uru nekech mage gik madhi konyowa to sana look for ways munyalo generate go revenue ne government as opposed to overtaxing the wananchi yeah agonero kamano Recho Molo Filipande kachalo kora Tabitha Ogutu kawatieko twako kiny makaona en moro mar bedo kodi kinde giduto ote mawuoro Kevin Oruto wacho kanyo ni en bende ne chendo kendo twako ne kendo yugis kanyo Jaden Kevin antiere kar kanyaro gara erokamana ahinya Vitalis Woodgame Karariu jogi duto moro ote ma wasomo Mary Princess Aloch agonu erokamana ahinya kuom keto Ramogi TV okinyi makawuono ote mawuoro to wasomo wagonu erokamano ukedo cheno biro nueyo moro makare kendo yo moro mamit sa osero Mosabich maro nyango kidieny mar mbako romo rumo gi kaka watieko juma chieng' tich abich koro kinto en weekend osemana chakore nyakoro Ramogi jwangi moro mara medhi timo time to iwe wangi ka in ng'ama wuoth bende ichop kama idhi e yo makare ka en nyamburko riembi chop jogo ma iting'o e yo makare ka gi ngima gi duto chop moleo tichop ka ngima ilo nyawadwa Sharon Ong'ao jogo ma okelo cheno biro ne yo makare moting'o nyaka jogo mantiere kacha director jomak duol jo picha jogo mantiere TX jo graphics jogi duto biro ne yo makare nyaka jo kamera gin bende gitimo tich no moro makare nyaka jogo mantiere kacha e digital mang'ado gige matindo karwana kata gi Suzano Jijo wagonu erokamano ahinya kuom tich makare ma utimo poch gi pako dhine jogo duto mano yuoro e chenro ma kawuono okinyi sa 12 nyaka sani sa 5 makoro watieke kendo koro waweyi mondo ine chenro mamoko mag Ramogi TV we walore gi kanyo an nyinga Cleophas Oluoch
Jakisumo kanya kwar ma uke unya kach sango. Kawuna no osiep jabondo gi osiep joka julu. Donge ber. Nyakora moke jwango riti masani.